ma wood game wach mari mogi mara mogi rangiso joknyanam gi Kenya mzima ni wabedo gi kwe tension moko subet matin kasepol lakini wadwokuru wabedo gi kwe kikwagore mama Aida Odinga no wuoyo Siaya weekend manokalo ni no ngiso piny luo ni kaluo e dalawa katini mana Europe katini ma Mombasa kidhi kaluo mane dala nyaka ket gi kwe koro to mar Ong'ondo wan Ong'ondo no siepwa ne jachama ne osiep governor wanga ma jatendo ma Homa Bay to en to malit omiyo koro leaders makaluo sare en sa mar lemo gi sa mar keto pressure e sirikal gi police mondo wanuang report jogo bed charge court lakini sa mawuoyo kwa dhie Friday kata ka ukiny katie misa Basilica chicha wabedu joma decent ngere wacho ni decent joma muol kwa nikeche late okimed gi asira late bet muol kendo loso wich ma decent mopang maber yes kwa maana nyamano kwa wach mugik mar chendo nyakora moge jwang pod wantiere karka ni mara akaw mana yuyo masani pod anagi twak moko adek madito maduogo kanyakora mojang mondo mwarangi maduogo ka limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e county ma Migori ber motero karkata siasa monyedhore lela waduogo ka mondo mwanongi achiel kachiel choko pacho oganda kotenore kod NGCDF oganda mathoth wacho kendo siro ni NGCDF onego dong kene jaod bura ma Kibra joge to kono nade sani pod gine yueyo ango duoka kod mondo mi okono achiel kachiel to kama chielo bende nyakora moge jwang ntiere bura mano motenore kod nek mano mara Baby Pendo do koro wito buche mamieno achija uchiel magin jodito magobila maitudo gi nek mar Baby Samantha Pendo e kinde tulo mano bang'iro mar 2017 ka okang' makamano bende okaw bang' timo lokruok e nonro